Ya kora mkajwang mago riuroge maga lakteche machiwo twag kaka chiwo chenro margi marudi chieng' makiny kagilero ni pode gibro dhi nyime gi ng'anyo margi ka gisundo sirikal mondo obed kodgi twak ong'iane weche magin godo. Kata kamano sirikal bende wacho ni gisani onge jogo minyalo medo osara nikech uchumi mapacho ka pok otegno. Magi duto nyakora Mkajwang' ibiro kelo kochopo saa 1 gi saa 3 gi reporter marwa Judith Omondi ma luonwa twagni ka bende obro chiwo mathoth kendo matut ewi gigo mabro timre odiochieng'no makiny. Ka wadhi nyime Wayne luoro okoro okwako kar dak ma Mbui Njeru gwenge ma Mwea County ma Kirinyaga bang' rao monjo ji mier kendo hinyo ng'ato achiel. Rao no wachore ni ne owuok e aora Mathiba okinyi manyoro kama ne omonjo ji mane oriko osechako tijegi ma pile ka pile. Jogwenge go lero ni e kinde mane iriembe mondo odogi e aora nolokore kodgi kendo hinyo ng'ato achiel. Rao no gikone ne onegi gi apisas mag rito bungu ka achiel gi jopiny mane bende oyang'o kendo pogo ringe. Sasa hii mnyama alikunja huku kwetu usiku, akaanzia kwa kuingia kwa wenyewe, ikaharibu vitu na inakuranga mchere huko kwa mto, inaharibu mbembe, bocho, melon, kila kitu. Hakuna kitu inapatikana huko kwa sababu ya hiyo kitu. Leo iliingia kwa kijinji, tukapiga simu, ikapigwa, serikali ikakunja, ikatusaidia, ikaua hiyo kitu. Iliharibu kila area ya hapa. Na mimea imeharibu. Hata na mashambani kwetu kule mbali imeharibu melon, mahindi, mboso, kila kitu imekula. Sasa hata na shamba ilikuwa imelimwa, hiyo area yote imeharibu, imekuwa pamekauka kabisa. Hata sijui kama kutalimwa, kama kutapandwa tena, ndio tunauliza. Na huyo ameshambuliwa na huyo mnyama, ako kwa hospitali, amelazwa. So tunataka serikali itusaidie, tunjue sasa hiyo gharama itagharamiwa na nani.